Kar iko jomotho ma Lang'ata koro sani inyalo lor kendo geng' ne jo-Kenya mondo kik dhi nyime kod iko jogi kanyo. Bang' migao mar thieth yiere kod okenge ma ochiw kod aput manomi ting' mar timo nonro ewi chal mar kar ikno. Ma timore higni 20 bang' ne landi ni kar iko ma Lang'ata opong' kendo ok onego tigodo kaka kar ik. Cynthia Onyango miyowa ler. Nenore e lela ni kar ik ma Lang'ata opong'. Kaluwore kod duol manochuogi kod bad migawo mar thieth, nitiere dwaro mar jatend migawo mar thieth lando ayanga chungo chenro mag ik e kar ik ma Lang'ata kendo tend kaunti ma Nairobi manyo puodho machielo ma inyalo timie ik. Duolno owacho ni ngima dhano nitiere andaki, ponono sirikand kaunti ma Nairobi biro dhi nyime kod yiene oganda iko ng'ato mohewo achiel e bur. The City County of Nairobi should ensure all burials taking place in that cemetery comply with public health legal requirement governing such practices to avoid infectious disease spread, social stigma, and pollution of the environment. Sirikand kaunti ma Nairobi bende okwa mondo chak chenro mar duoko puodho mar eka 5 machiegni gi alwora ma Lang'ata e kar dak mar Royal Park mawachore ni oyaki kod achudhe mag lowo. Nairobi City County should reclaim grabbed land adjacent to the cemetery for expansion purposes. We advised that Nairobi City County to be compelled by the National Assembly to obtain all the necessary ownership of documentation for the said land. Weche mag arita bende otwagie ka duol manomi ting' mar nono chal mar kar ik ma Lang'ata dwaro ni mondo oket ong'enge moro mondo ogeng' kuo moting'o wito moko kuom ringre mag dhano, pando moko kuom gig kuo, kaachiel kod geng'o le mag bungu makunyo buche moikie ringre dhano. Tend bad migawo mar thieth korka korgi oyango ni okenge gi duto ibiro ketie tim kaka owinjore. We are solidly behind the recommendations that were made by the select committee, that they should be implemented to the last one. Lipot yango ni dhano 30 iko e kar ikno e juma ka juma ka ringre 57,000 oseiki e kar ikno ma Lang'ata chakre ni chiw thuolo mar ik e higa mar 1958. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.